Gini nyaka sirni nikech mokwongo ka goko ke klas kacha tanyiso jogo no wada ok oketo tich to inyalo yudo inyalo koso lakini kikose nitie pesa moro ma sirikal chiwo kama inyalo chako gondo hadi moro matimre nade matin. Apuonjo university ma wa push for entrepreneurship. Koro kiwuok kacha to you are entrepreneurial oriented, yani wi uting'o biashara kata kidhi oko kapod imanyo tich itamak matin to nitie gimoro minyalo timo. Aduoge wach savings we are no will ok na mention ne 5% ni kendo chako nitie kaka ichako igawe into long term and short term saving. 70% there long term, 30% there short term. Koro short term ni ene minyalo ga kawe ok bi yie ni mondo I access both the short term and the long term karambele tidhi konyri nango ka gigi koro wadwa withdraw turo baruobe maka wuona kawe short term kesho kinya kawe long term to karambele to mikech na wacho ni saving ni eno dhi konyi ka koro we are in tough economic times tough amoingo kaka wantie sani. Koro mane momiyo nyamera 30 ni to yieni kawe apa ni kawe after 3 or 6 months to yieni koro inyalo chako mano kisebedo gi record maber mar ka hola tiduoke makare. Yes. Koro inyalo withdraw from the short term the long term we warit gi miwa yo to mane momiyo koro wakelo ang'owa wakelo agulu ni miluongo ni Kenya National Entrepreneurs Saving Trust. Koro gini kosebedo established monyiswa ni magi contacts to koro gocha kacha ipenjo jogi ni to kara long term na cha to wacho ni duration en marom nadi mondo mi achak timo nadi achak kawe. Yeah. To bende ng'ato penjo kanyo ni mano yo mar chule mano mar *254 hasani ok ti to be ka debe ni line mari mane kawe godo lal itimo nango kapok adhi CPA Jackie. Wachak gi line line kolalen kaka wawito ga lines kata mana on normal days to ko ka kiwite ne en gi M-Pesa iye donge kiri new line donge M-Pesa chaboni tie it is the same with the hustler fund. Yeah. Onge kumodhi ok onego beni chake itimo process chakendo gichani ani akaja kiri new line to duoga account no ni ani atie then tipenyo moro kendo michaki pejo *254 ma ng'ato sani lieko ni okotito otemo mar mondo mi oduok holano dibed ni nyamera ni onge credit nikech onego be notiyo mane option manitie for now that is the option but nitie tie seche moko mantie technical hitches koro temo meda temo but that is mane we yo monego bed ni ichule godo. Yes. Nitiere moko kuom ote ma imbede di her mar mondo mi gole pach CPA Eric Ode. Penjo pod en mana ni ji mang'eny pod nigi to e weche mag securities mag